Mawuok e gwenge ma Mumias ma nyithindgi odak gi tuo ringa mar remo dwaro mondo mi sirikal omigi sir e yor omenda mar nyiewo yedhe. Kane giwero mano obagi mar puonjo oganda e wi tuono, ne giwacho ni gikale achiedh nade modhuro kaka tero nyithindo e osiptal seche te kod nok mar yath. Kata kamano gikwayo sirikal mondo mi omigi sir kaka ichiwo ga ne jotuo modak gi kute mag ayaki. Sasa hao daktari wakaniambia hizi dawa wamepima kwa J wakasema Sickle cell ni painful. Very, very painful. Ni mtoto ambaye kila wakati atapatikana yuko hospitali. Ni mtoto ambaye kila wakati yuko kwa madawa. Mtoto anapopatikana yuko na sickle cell, atameza madawa mpaka siku ambayo atatoka hapa duniani. Si tungeomba tu serikali vile wao wanachukulia mambo na kansa ama mambo na HIV wakiipa kipaumbele, tafadhali hii sickle cell waichukulie hivyo hivyo. Since 5 years old nilikuwa nashinda tu nikishinda hospitali nini, matibabu hiyo kila time niko hospitali nini. Sasa hadi most of the days sikuwa naenda shuleni, nilikuwa tunashinda hospitali throughout.